dwe pent ang'o momiyo negi. Erokamano ahinya. Wakili Wilberforce, alwaki ni machiegni kendo e twakruok bang' winjo sigana mantiere kar kanyo, nonro otim kaluwore kod bero mogol kod duoko ni nitiere jogo ma osemaki achije. Okang' monego bed ni koro ikawo ka giwuok kar ka. Nonro ni ere odiochieng' mokwongo nyaka odiochieng' manyoro gintiere JKA law courts. Sani koro kwa dhi nyime ka idhi kongondo were chieng' tich abich. Paro menya bedo gi wiye ka. Oloch pontie kapok adhi kanyo, epok agolo mosna ne Otula, Mwalimu Otula, mano rito Maseno, norito Mangu High School. Omiyo I take this opportunity ma tero condolences maga na familia mar Otula for the sudden death mar japuonj. Ng'enyne president mar basket. Yes, president mar basketball. Treasurer mar basket. To bende ntiere nok. To bende ntiere nok. Waseng'eyo ni Maseno School boso golo nyithindo makaluo motimo maber, moko dakteche, moko wakili, moko architects, moko businessmen. Omiyo Otula, in the history mar school, history mar education, Otula's name nyaka bede iye. Yeah. Oloch nyorno anene TV ginyisowa ni suspects monego ng'ondo were osamaki. No aneno gimoro ni miscellaneous. Kisheria kuchicho kipod police timo investigation gimoro gikawo gimoro ni miscellaneous application e court mondo gidetain kapod gimako jok mamoko. Jok mamoko miwacho ni ok nobede wachni. Jok mano sponsors associates mano bede wachni. Omiyo sani kata charge sheet pokolosi mondo miyo tergi e court mondo gi answer e wach gik mano timore gima ne gitimo. To Oloch gima wariwa kaka onagi gi Kenya te ni iwacho ni police nobede wachni. Nyoro waneno ni suspect moro achiel en ja AP administration police nobede wachni. Omiyo gini terowa back to 2013 mandalo mawachako police reforms. Bedalgo mano wachako gimoro ni IPOA nokele katiba. Kata gichako kelo gimoro wach moro ni internal police reforms unit. Omiyo tinde gima chandowa kabisa kaka okinde jomatie justice sector ni ang'omiyo police momi powers ma protect jopiny koro bed involved gik ma hinyo jopiny. Omiyo ma gima lit kabisa amomiyo akwayo ni commissioner mar police jotende mag police mondo gi IPOA gi all justice sector mondo obiye this forum mondo gikonywa nono chenro mar reforms mag police. Otherwise police will be part of the crime instead of protecting jopiny. Yeah. Kakane kama oganda nyabede nyakora mojongi giduto kantiere tiwinjo ka jotelo loso kaka tipo moda tugo sani nyakora moga jwang mar mondo miwinj kaka jotelo ma wuok e county ma Homa Bay ne oloso kane gitero ywak mano mar lal mano mar jaod bura makasi pulo mondo were wawinj kata kaka kane giloso nyakora mojwang moting'o governor ma Homa Bay, senator ma Homa Bay, jaod bura ma Homa Bay, town mabende jakom komiti mochung' ne chano chenro mag iko mag ong'ondo were mosene jaod bura makasi